Jatend migawo mar jolweny Soipan Tuya okwayo jodolo ma pacho ka mondo olemne Kenya e kinde ma siasa medo chwakore ka Kenya orieyo yiero maduong' ma higa 2027 koloso e kanisa mar St Joseph boma ma Narok. Tuya oparo ne jo-Kenya ber mar nyayo kwe kendo kik gidonjie timbe manyalo nyayo pogruok mathur ka. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu ogolo siem mager ne rowere marocho rombe mag siasa e kaunti no ni gibiro neno mako lwer. Watu wakuja watafute kura yao waende sawa, kwa sababu watamaliza siku moja na waende, watuachie watu wetu tuweze kuongoza kwenda. Si tunataka kukaa na amani? Mnataka kuona watu tauni yetu ifurugane? Hapana, hapana, hapana. Hiyo mimi kama gavana wenu nimekataa. Mimi nikiwa waziri wa ulinzi, tunaomba maombi yenu tuweze kuiombea nchi yetu ya Kenya. Kama mungekuwa na nafasi, mimi nikiketi kama waziri wa ulinzi, nimeweza kuona mambo mengi ambayo labda wananchi hawaoni. Tuko na nchi ambayo imebarikiwa. Ukiangalia nchi zetu jirani zote, hata sitawataja, wako na misukosuko ya kisiasa, ya kiuchumi, ya mambo mengi. There is no stability kwa nchi zetu jirani, lakini nchi yetu ya Kenya, Mungu ametubariki. Moko kuom